ang'en ni lonwa chala mano mar nonro mag nyithindo madonjo e sikund ahinya ma bende wang'e ni tam noyaw mane dwe mokwongo nyaka sani nitiere moko kuom jopuonjre ma bende pok odonjo e sikul. Dibed ni mane midwa nyisowa kopogore gi mano bende jonyuol minyalo yudo kanyo bende nyalo nyisowa pachgi kotenore kod chudo mago mag fee kokalo e mbui mar e-citizen. Erokamano awinji makare ka samo wende watie skund sekondar no mar Gamba e sapkweno ma wendo en bende okinywa bende wanno ka Jokanyo sekta no mar somo oyuore sikul kae ka bende thoro maduong' en kaka inyalo jiw wechego mag somo e skul ne. Atemo wuotho e klese mopogore kaka klas mar 12 ano ka nitie jopuonjre 4. Adhi e klas mar form 1 nitie jopuonjre 7 ka bende gima duong' kata piny duong' ne ang'o momiyo kwan mag jopuonjre tin e sikul ka bende memo kelo Jokanyo sekta mar somo mar ng'iyo ni to yo mane minya konygo skul ni mar Gamba mane weche mag somo koro ting' malo mondo jopuonjre bende koro bi e skul ni mondo kod somo e yor makare. Adwa ni mondo koro imiya thuolo mondo awuo kod mokum Jokanyo sekta ni to ang'o maduong' ma gikelo ka ikona ni ma bura mar 2 kata romo mar 2 mar jiwo somo e skul machal koda mae en ang'o ma giiko man ni koro gibero chiro mag somo e skul machal koda mae. Koro adwa ni mondo koro imiya thuolo mondo achak gi japuonj maduong' mana oyang'no man to kwan jopuonjre chalo nade e skul ka chuki kaka ing'iyo kacha. Adwa ni chakna gi nyingi to wang'e ni to nyaka sama wuoyi ni in gi jopuonjre maromo nade form 1 form 2 form 3 gi form 4. Erokamano namba mar jopuonjre ok ber. Form 1 kawuono joma nie klas gin ji 7 to namba ma wan godo mose register moko kobiro gin ji 10. Eka form 4 aneno ka tin gin ji 4 manitie kawuono. Form 2 mang'eny ma gin 16. Kamano. Penjo maduong' en skul Gamba en skul maduong' manong'ere jopuonjre ne ng'eny. Sani wawacho jopuonjre 4 e form 4. Ang'o miyo skul ni kama entie? Ang'o mokelo magi? Ok anyal wacho exactly gimokelo ma nikech wasebedo gi meetings mamoko to nitiere nyithindo mane nitie to wuok. Koro reason momiyo giwuok maler to ok giwachonwa. But aparo ni jo ministry are trying to look into it. Jogweng' boseromo mondo ong'i kaka ginyalo konyo skul. Wan gi jopuonjre wacho na pare form 1 ok ang'e ni be nuluongo jopuonjre koso nuluongo to ok gibiro koso ang'o miyo kwan ni en mana 10 kende. Jowa gitin nitie manoluong to ok obiro to kuonde moko bende ne barupe wa ok ochope. Kapok akawo pach machielo ang'o minyalo tim mating'o skul ni? Ichion wacho ni kwan jopuonjre tin. Ang'o minyalo tim mondo skul no dok kama ne nitiere Gamba manong'ere kinde mokalo? Giminyalo tim mar konyo Gamba e pacha awuon en namba 1 bedo gi stakeholders meeting mondo gibed gi confidence e skul. Namba 2 en wuoyo gi jonyuol mondo jogo mokelo nyithindo o support gi kaka ginyalo yudo lunch. Namba 3 mapani is very important en involve a local leaders kaka aneno ka mheshimiwa meya marwa nika ang'eyo ni nitiere goodwill mondo okony skul. An bende en gombona mondo skund oyud konyruok. Erokamano wakawo pach mheshimiwa kaka wacho ne jat stakeholder maduong' e skul ma kamae. Adwa ni king'iyo kacha. Iwinjo ka japuonj maduong' oselero ni kwan jopuonjre man kok rom kata 100 to skul ni en skul manong'ere ne duong'. Isebedo kitayo kar chung'o burani. Ang'o miyo kwan ni tin sani? Mokwongo erokamano George. Abiro ncha winjo ni skund ni gi skunde mamoko ma wan go kae achiel kuom skunde manigi namba mapiny kabisa mag joma donje form 1 to gi joma nie form 4. Ka ionge gi joma nie form 4 nyiso ni future mar skul samoro ok ber nikech kata joma nie form 3 kata forms mamoko go wuoro ni to ka gitieko wuok e forms go to gidhi kanye. Kionge gi joma donje form 1 modonje form 1 nyiso ni wachno rumo kamano. Jo form 2 gi jo form 3 man kucho kodhi mbele kucho mowuok to nyiso ni skul koro dong' nono. Koro kancha winjo ni registration kata enrollment mag nyithindo madonjo ni piny na kwayo mokwongo jo ka education mondo bi ogo mbaka gi jopiny onyis gi challenges ma gin go ma giparo ni onego bed addressed gi office mar joka education. Bang'e na wacho ni an bende kaka wuod gweng' ka ma Gamba ni nie location ma wuoke kendo en dalawa an bende abia ne ago gi jothurwa gi mbaka kaka wuod gweng' mokwongo to gi kaka jatelo mane gioro ni odhi otine gi kucho mondo wawinjre kodgi kaka jodala ni tang'o ma gineno ka dibed ni chendo manyalo konyo gi timo kaka mjumbe gi kata kaka wuod dala gi. Achiel kuom gik ma paro na biro timo
abiro wuoyo kod jogweng' wawinjre ni to ere kaka wanyalo boost enrollment mag nyithindo modonjo ka en challenge mar samoro pesa, to wabiro winjore kodgi ni nitie a few ma wabiro winjore ni ere kaka nyalo konyo gi sponsor mondo donji mondo wabed gi namba maber. To mbaka wabiro go mwa winjre gi ng'e be aket gi ng'e ber bedo skundni e kor gweng' kae ka nigi nyithindo maber. Gima miya dile gi jogweng' gi en ni skunde mabeyo te ikuongo ikonyogi gi jothurgi. Onge ng'ama biro expect, ok wabi expect ng'ato ni golo nyathine karachuonyo kata rongo kata uriri ni kelo somo Gamba ka nyithindo mawuok e alwora mar Gamba to ok dwa somo Gamba. Koro nyaka wakwong wawinjre ni kaka jodala ka nyithindwa go wakel ka. To ka nitie challenge mamiyo giparo ni nyithindgi ok nyal biro Gamba ka, magi gik ma koro adwa ni wa address ma wane ni skul ma Gamba ni bende koro ber mana kano ber chon kata bere molos skunde ma nyithindo ringo kadhieno. An gadier ni sama ibiro ka nitiere samoro to challenge kata midhiero ma gintiere godo. Magi ma kata in isefwambo ma idwa ni mondo koro ulosi od bura ma kawuono. Awinjo ni wachore ni skunde moko moluoro Gamba nigi nyithindo mang'eny moloyo Gamba. Koro nyithindo dwa dhi kunde ma gineno ka jomoko ng'enye ma giparo ni nitie puonj maber. So chal ni nitie complain ni puonj meiye ka ok dhi maber. Ok adwa chayo jopuonje sama wawuoyeni nikech pok wago kodgi mbaka. So adwa ni kwasego mbaka, jopuonj go biro nyisa ni gito challenges ma gin go kaka jopuonj gin ang'o manyalo konyo gi timo. Nikech jopuonj gi te mapuonjo Alliance, mapuonjo Rapogi, mapuonjo Kanga, mapuonjo Gamba ka. College ma gidhiye colleges chalre. Nyiso ni gin joma are qualified to be here as teachers. Koro ka gichopo ka samoro ma gik moko lokore, to samoro lokruok nyalo bedo nikech support ok giyud koa ir jonyuol, samoro ok giyud support kowuok from leadership, omiyo wadwa go mbaka wawinjre ni to ere gima nyalo konyo gi timo kato watimo. So kadwa chako blame ng'ato at this particular time. Katiko kodi nyabedo ni samoro nyabedo gi chenro mar sponsor nyithindo mondo bi kan ke chakruok mar somo samoro sponsor nyithindo mondo bi e skul ma Gamba, in gi chenro ma kamano. An gi chenro mar sponsor ji biro, iwinjo ka wacho mbele kacha ni abiro neno kaka wanyalo keto namba mag joma nie form 1 man kagi owuoge 7 ma winjogo to ka thin to bed kata nyithindo 30. Koro ka en challenge mar school fees to wabiro kuongo ng'iyo ni nyithindo adi mwanyalo kawo mawuok e alwora mar Gamba madwa konyo jonyuol gi chulo ne gi school fees kata tam moro achiel kata 2 mondo gibed ka. To kendo wawinjore ni nyithindo go nyaka bed ka. Ting'ena nyalo mana keto gi ka wasewinjore ni jopuonj man ka gin jopuonj ma are ready to puonjo gi maber. Ema miya wacho ni wadwa ng'eyo ni to first of all ere challenge mwanyalo deal go mondo watam nyithindo mosedonjo ka giwuok ka mondo wami nyithindo mapok obiro ka obiyo donjo e iye ka. Kamano wakaw pach janyuol achiel kende wang'ene to midhiro ni kanye. In kaka janyuol kendo idak machiegni gi skul chori mbele matin. Ang'o miyo skul ni kama nitie sani ni? Kichako gi nyingi. Iluonga ne Philip Odero. An achiel kuom stakeholders mar skundni. Challenges mantiere skundni eki momiyo the number dok chien. Indeed mane gima omiyo kawuono wantiere ka kod mwesimiwa. Kendo mano emomiyo jonyuolo biro kae in this number mondo mi wang'i ane tang'o miyo the number mag nyithindo odok piny. Kendo wadwa ng'eyo ni tang'o miyo jonyuol ogolo nyithindgi ma around Magamba otere skunde mamoko. Koro ka wasewuoyo mwafwenyo the challenges momiyo the number odok piny, to wadwa ng'eyo ni ere kaka nyithindo gi wanyalo duogo gi e skul ka mondo mi the number odog kaka ne Gamba ne en chon. Mae kiti gima okelowa ka, be mae gima wadwa timo kaka wuono. Erokamano kuom paro ma kamano atiko kodi erokamano. Kinyalo winjo mano paro ma jonyuol kaachiel kod telo ma kawo golo ka otende kod yore mar bero chenro mag somo e skul ka. Bura idhi go ka mar ng'eto ang'o minyalo tim mar ting'o skul ni mondo dok kama ne nitiere. Pod wago tach ka mar biro mi mathoth ne tang'o midhi tim mar neno ni skul ni koro dok kama ne nitie kinde mokalo ma nitie kod jopuonje mathoth. Po wabiro mi mathoth kowuok gwenge mag Awendo. Erokamano ahinya George Juma, wawinji e yo makare. Mana ni chal ma kamano gedo marwa ni jodito e sekta mar somo